Algeria, Niger kod Guinea kama ne gintiere kanya achiel group ni inene yo machana ka gichopo mag koro gidonje quarters awacho ne moro mosebedo mapek ahinya. South Africa odok pacho to gidok pacho ok ni team mane nyapa ahinya, en team mane otegno kata group stage. Okapar gani tiere aparo ni tiere gima no walak sama no gombo Algeria nyaka ne gilo Uganda tok loyo Uganda nyaka ne gitieko group stage ne ok gigocho kaka no aparo nikech nuang'e ni Algeria mane teke group ni mane nyalo win group games te to no tamo gi kasto Uganda bende gichakruok gi marach no ngama ne right gi off ni samoro ginyal chopo kan nikech kakoro team maka South Africa man gi experience be man ne ni group ni bende obedo gi ok gichako maber ndio lakini ne pod ji paro ne ginyalo biro maya lakini kaluwore gi game mananeno ka gichako ochak mak game mag draw to Uganda biro Uganda no yudo thuolo maber nikech ne gidwaro mana draw to kata draw gino be ne gi ane kane gitiyo matek. Aparo ni e chan kae onge ngama ne favorite ahinya kaluwore gi group king'iyo kaka ng'at mane Uganda ne host ne en gi gombo mar mondo mi qualify koro miyo bedo ni gitugo dala ne gin gi chance maber kaluwore gi fan base gi gimoro amora koro ne gitiyo gi thuolo no mineno ka ne giloko loch mane South Africa oseyudo kuom gi mane wang'eyo ni ma to sedhi magi duogo magi qualify kaka group se winners kaluwore gi group ni ok apar ka ne kianto no kan ne ka en group matek ahinya maloyo ma Kenya mane nitiere nikech ne wang'e ni Algeria mane tek ka ne gichopo final mokalo kasto gi ne aparo ni South Africa ne nyalo bedo ni nigi thuolo maber molo mbele Uganda lakini kamano ne en gin go to notamore atama last minute. Ka ng'iyo group ni Uganda ni ema koro qualify kaka top of the group nyiso ni South Africa koro dok dala to mana nikech gonde kende manegi ok gi chopo kuma ne South Africa Algeria no chopi lakini game gi to ne ber. Uganda dhi mbele ka gisenyiso quality maber wang'e gi mbele lakini ok apar ka gin gi thuolo maber ahinya kaluwore gi jok ma gidhi rado go mbele ginyalo temo lakini ok apar ka ne gibiro kaka favorites ahinya e group ni. Algeria ni mbele gi South Africa ne ni mbele gi moloyo.